Nyaka sani ng'anyo ochopo kanye? Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e dho rangach maka gavana ma Kisumu County, kuma bende jogo mawuok e sectors mag tukutuku ochako bago ng'anyo kinyi ma kawuono kaluwore kod oboke mane ogol kod meneja mar county ma Kisumu kata boma ma Kisumu Abala Wanga mondo mi jotuktuk go owe tiyo tijgi mapile mag ting'o dhano kata loko ohand abiria mondo gidhi gichak ting'o misigo ne oganda ma wuok koni kod kocha moya e wuodhe mopogore opogore. An kod moko kuom jotendgi kaendi, adwa ni gilernwa mathoth mondo mi ginyiswa ni to ng'anyo ma gibago kawuono niendi gin gi kwayo mane, to ang'o momiyo wach ng'anyo niendi ne gichako to gidwaro ni okonygi e yo mane. Ang' ne achak kodi king'iyo kamera, chairman, chairman inyalo chori machiegni, ing'iyo kamera kacha ichakna gi nyingi mondo ilernwa gimomiyo odiochieng' ma kawuono ung'anyo ubago ng'anyo maratipo e dho rangach maka gavana kaendi ka uloso kod meneja mar boma ma Kisumu. An iluonga Michael Otieno Mboya, an e jakom mar jotuktuk Kisumu County. Wabago ng'anyo kaluwore gi Abala Wanga dwa ni owe ting'o oting' abiria to wadhi wating' mzigo. Koro gino wawinjo kaka omorowa, wadwa ni mondo wabag ng'anyo mondo obi onyiswa kaka odwa ni mondo mi watim. Wafwenyo ni jogo ochayowa nikech wamiyogi osuru 1200 to ng'ani pod riembowa ariemba, wanyiso ni pesa mwamiyogi cha bende ok konygi. Koro wabago ng'anyo kwawacho ni kawuono ok wachak wachul osuru nyaka chieng' moro achiel wang'e ni kare gavana kata MCS mekwa ong'eyo ni wan bende wantiere. Ok wabi wuok e dho gedni endi nyaka wang' wayud Abala Wanga kata gavana mawuok kodwa nikech industry ni endi ondiko jotuktuk mang'eny gin kijende. Sama wagologi wadhi kelo insecurity. Wan gi nyithindo, wan gi mondewa. Wanyiso Abala Wanga ni ok wawuogi. Ok wabi wuok e chuny boma, ok wabi we ting'o abiria nikech wang'ado insurance, wachulo gimoro amora, wadhi e inspection. Ang'o midwa ni wadhi wating' mzigo? Kama udhi ting'e mzigo no, wadhi ting'o mzigo kanye? Ok wabi wuok, ok wadhi. Erokamano. Kamano machiegni machiegni. Nyinga Evans Orinde Nyanaya, an e Secretary General mar jotuktuk ma Kisumu County. Awacho kama, wasebedo ka wachulo osuru ne county, to county osechayowa kabisa. Nyaka nwachak chulo osuru 205 kwachulo 1200, jaduong' Abala Wanga onyisowa chaya maduong' makende. Mokwongo ne giwuondowa gi space moro ni kanye mwadhi donje. Wuoche. Omiyo wawacho ni ok wawuog ka kapok wang'eyo fate marwa kaka jotuktuk. Kamano ahinya. Achiel ochori gi kaendi. Wawa mako ni. Okay, nyinga iluonga ni Peter Yugi, an jalup jakom mar Kisumu County Tuktuk Association. An nying mong'ere iluongo ni Okuodo. Kawuono wabiro kae, wadagi ni Anyala Abala Wanga ndike gazet ni jotuktuk ok ting' mzigo kaka pickup. Wan ok wan pickup, tuktuk ting'o passenger, 3 passenger. Odwa ni wadhi kanyo wachulo osuru 1200. Mokwongo gijwang'wa ma kata shed waonge go, watiyo kuonde maricho, watiyo kuonde maricho ma kata kuma wachung'e onge, kata abiria wa nigi ma kata koth chwe kama gibuoge onge to pesa wachulo 1200 dwe ka dwe. Kuom mano wadagi kaka jotuktuk. Wabiro ng'anyo chakre kawuono nyaka juma ni rum, wadagi. Erokamano. Iluonga David Sadia. An welfare chairman. Wayudo kobiro ng'ado speaker ka. County owe donjo gi tije mek NTSA. Wadhi tiyo ka gi thuon. Oyudowa ka, wadhi wewa ka. An Dan, Tuk Tuk spokesman Kisumu County. Gima anyalo wacho ne Kisumu County, leader mar Kisumu County, en ni tuk tuk ni, tuk tuk en gima ondiko vijende mang'eny e Kisumu ka. To tich onge momiyo tuk tuk ondiko vijende mang'eny. Sama idwa ni gol ji kijende e tuk tuk, ni tuk tuk dhi ting'o mzike. Kijende mang'eny matiyo gi tuk tuk, gin iyudo negi tich kanye midwa dhi ni dhi miyigi mondo gidhi giti. Koso idwa medo kuo e Kisumu ka mondo kuo omedre ka kuoche nitie kuo nitie kuonde mamoko. Wan Kisumu kancho wang'eyo malong'o ni wan gi tije ariyo ma sani wanyalo inyalo miwa. Nikech kata county government ok nyal miyowa tich. Wasomo wan gi tije to ok nyal miyowa tich. Emomiyo ne wayudo tije ariyo ma en apiko to gi tuktuk. Mano e gima pidhowa to mano e gimomiyo wachulo osuru Kisumu County to mano e wapuonjo nyithindo. Ma kapo ni Abala Wanga dwa ni mondo oketh tuktuk to oketh apiko to mano nyiso ni okawo economy mar Kisumu odwoko to the bottom ground. Ma mano gima ok wanyal yiene. Gima anyalo wacho na Abala Wanga kendo awacho kachung' tir kendo awacho mbele jowadwa na Abala Wanga nyaka wuog oko ma wawuo Nwawuo kode mwawacho anena kode achiel adek paro mane oneno kanyo momiyo ogolowa. To wanyise malong'o ni en owuon noyudowa ka to odhi wewa. To kuom sani, kochakre sani, waandamana kawuono, kiny, orucha, nyaka chieng' moro wayud adieri makare kuom kaunti ma Kisumu. Erokamano. Wach mogik madwa ni mondo awach chutho. Mokwongo obehave ka ng'ama ber. Mokwongo anyalo lemo ne motho. Iwinjo? Ajadolo kik alemne ok. Tiwinjo? Wan kaka wa jotuktuk watiyo matek mondo wayud ngima to ng'ato dwa ketho ngimawa nikech an gi pesa. Ang'o momiyo ng'ama odhier odwa ni mondo ochande? Owe chando omera chak wuoth dhi dala udhi piel. Iwe paro Wach achiel mogik, Abala Wanga, nitie gima iluongo ni luor. Isekoso luor. If you do not respect us, we will not respect you. We will not respect anybody under you. Yes, yes, yes. Nyakora Ramogi Ajwang' mago pichni mabiro ni achiel kachiel kawuok Kisumu kendo Millicent Adhiambo nigi kinde matek kanyo kotemo loso kod joriemb tuktuk kantiere county ma Kisumu kendo kacha ka gintiere machiegni kod apis gavana ma Kisumu mano gavana Anyang' Nyong'o. Ywak ma gin go kanyo ahinya wawinjo nying city manager Bala Wanga ema giluongo kanyo e kinde mang'eny. Millicent Adhiambo ka iwinja sani ang' yudo thuolo mar twak kod Abala Wanga kaachiel koda jotelo mamoko mag county ma Kisumu mondo wawinje pachgi bende kotenore kod ng'anyo madhi nyime odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' kapo nono iyawo TV mari mar Ramogi TV okinyi ma kawuono mineno kanyo mago ng'anyo mag joriemb tuktuk e county ma Kisumu ywak margi kaluwore kod osuru ma koro idwa ni nyaka gichul dwe ka dwe mamoko kuomgi wacho kanyo siling 200. Gino ma bende gimedo wacho kanyo en ni ng'ato ang'ata mariembo tuktuk ma ponono biro yudo thuolo mar chulo siling 200 no dhi bedo jasik jotuktuk duto. Sani koro achiel kachiel wadhi yudo thuolo bende mar temo manyo Abala Wanga. Abala Wanga watemo manyo okonowa ni entiere bura moro matin. Burano kotieko kapo nono pok watieko chenro ma kama, wadhi bedo gi thuolo mar winjo. Kwayowa en kanyo kata ka ng'anyo dhi nyime Millicent Adhiambo ka iluwe, ibed akicha hinyruok moro amora kik bi kanyo kendo yudi kendo kelni masira kaachiel.